Kwa dhi nyime ni lweny mar udi kod nek notimore gwenge mopogore pacho ka obila medo timo nonro ewi nekgo. Wayudo mathoth ewi timbe maundugo. Sama Jalweny KDF e sub-county mana Nyuki, county ma Laikipia Emmanuel Onyango, okao ngimane okinyi ma kawuono tok chwado magina kendo nego miyo moro maliekore ni en jaherane. Pisa motelo ne thieth e county no Onesmus Towet wacho ni ne gimuko dhot ka ne giyudo ka olore gi iye. E donjo e odno, ne giyudo ringre Emmanuel koriere piny kod risasi e wiye, bathe ne nitiere ringre Immaculate Mwende mane ni kod risasi mathoth e dende. Machiegni kanyo, ne giyudo magina mane okao godo ngimane kido mar AK-47. Preliminary investigation shows that there was some relationship between the female lady who was found in the room and the military man who was found also in the same room. It could have been an issue of relationship which had gone so, but it is too early to conclude now. Investigation is still going on. Komachielo luoro mathoth okwako gwenge ma California mantiere Kimumu e kaunti ma Uasin Gishu bang' japuonjre ma bende ne owinjore odhi e piny Finland e medo sombe negi kod ji ma bende pok oyangore nyaka gie sani. Japuonjre no mong'ere kaka Kevin Serem ne onegi otieno mane piny rugodo kawuono bang' kane ochuoye gi pala e ng'ute. Mimi baba aga yuko na mama aga yuko. Sasa mimi huwa nalea tu kama mtoto yangu kawaida. Hata ni uchungu sana sababu juzi tumeuza shamba tukitaka tu aende Finland kweli. Sasa tumepaka tu maskini, sio mtoto, sio shamba, sasa tutafanya nini kweli? Jodak oseyo e okang' mager tim njore makamano, koro gikwayo mondo obila otima pedha mapiyo mar mako jonjore machal kamago. Sana, tunalilia serikali yetu. Mbona watu tusaidie? Hapa imekuwa na utovu wa usalama kwa muda mrefu sana. Haichekuwa sahi. Barabara zingine zimewekwa mataa, lakini hapa sijui ni nini California ni nini lilifanyia serikali. Nek market kod mano bende otimore e gweng' ma Hayega e kar chung' od bura ma Shinyalu, kama jal moro ma jahigni 63 ne onegi gi jok mapok oyangore nyaka gie sani chieng' tich adek mar jumani. Thono itudo kod ywaruok mar lomoro. Owadgi mosenindo wacho ni mano koro en okang' mar abich ma bende Thomas ne omonji. Tunaishi kwa hofu kwa sababu hata Thomas amepata threats mingi sana. Ikiwa ndugu yake anaweza kumkata kwa kichwa, si anaishi kwa hofu, anakuwa na wasiwasi sana kwa hiyo nyumba. Tomare biro mana odiochieng' achiel kende tok nyasi mar nyuomo nyare. Betty Juma, Ramogi TV. Meche mag